bangi jamaguye kanyada thulo marwa emorumo kinyi makawuna kiaka wase yudo Sylvester kinyi makawune yor Zoom kata kamano podwa loso weche mag tudro kod Sylvester anu ka thulo marwa dhika rumo de okinyi makawuono Charles nyaka sani kembe mabende koregero e kuonde mopogore opogore onego bende gintiere e rang'iny mane mar mondo mi jopiny kik yud midhiero mora mora e kinde makoro gibiro chako tia yanga e pacho kae mana mapiyo piyo ka watiego kaachiel kod wachni mogik. Rang'iny onego bed ni mogik kabisa ma ng'ato nyalo ni otimo gimoro. Medium enterprise mago level mamalo onego bed micro mane cottage industry mwawacho ka mano bro konyo ke japiny neno to o participate clearly koketi rang'iny mamalo emomiyo kata kwene moko dongo mani county level to kidhi ga piny ng'eny jo kia gima timore e village kata ke poni loso gimoro gikia nang'o matimore. Koro dwaro ni sirkal gima dwach mogik no otim rieko mar somo gima nyalo konyo jopiny mokwa wadhi mabor ahinya wanwang'a resources mago mantie in terms of inputs, in terms of the labor, in terms of preparing them mondo chiemo ka poro gimoro dwa dongo to wayuagra ni nwang'e mane madwacho. Erokamano ahinya Reverend Charles Malack jalonyo weche mag ohala kuom kawo thuolo mar okinyi makawuono watwa kutudore kod gero kembe mag thieth kata kamano Sylvester Nandi to olalnwa matin kaluwore ni weche mag tudruok gik molos kod lwet dhano ponono nyalo kelo shida matin kata kamano en bende wagone erokamano ahinya kuom bedo kodwa e twaka okinyi makawuono ka watwa kutudore kod yawo kembe mag thieth ma sirkal ma pacho kae osechako gero e counties mopogore opogore kembe makamago kigero in kaka nyakwara Ramogi ajwang' ni biro kod paro moro mar gino minyalo loso manyalo dhi e kambi kacha mar mondo mi onyani dongruok in ki in e kinde mabende dongruok makamano ichwalo nyaka e county kamoro amora ma intiere gi kanye mochopo gode giko mar